Aduoki ni wadhi timo ang'o? Wan gima wang'eyo ma nyocha wan go cha. To gi kata ma giwachogo, emomiyo ne wadwaro ni mondo wang'i thuolo. Ka gidwa ni walok pachwa, to ikelo gino, tikele chon, to wasome. Kwasesome to wakoni ma to ber, ma to ber. To mane giwacho kata Kuria mane wacho gino. Kata kane en e television gotieno, kane iwinjo kaka oloso, ok nonyal nyisi gima long'o gima timore. Kata ma bwana Abong'o wachogi, gin gik mang'eny mowacho awacha ni ng'eny gi koro giloko. To wakia ni mane ma giloko. Nitie osuru ma giwacho ni moro iluongo ni ok gik miloso go gimoro ok goyo osuru. Tiende ni gino koro nengo ne biro bet mayot. Or inyalo koni gino ok goyo osuru. Koro gima nyocha gitimo, nyocha gigolo gi to giketo ni gini igoyo osuru to gik ma milosego gi to ok ogol osuche. Koro tiende ni king'iyo mos to gino biro bet nengo ne biro bet matek. Koro giwachonwa ni gima nyawinjo kowacho ni mago duto koro gigolo gi gima iluongo ni exemption ni gigolo osuru kuomgi koro mano giweyo koro giduoke kama gik milosego nikech king'iyo gimoro kochopo iri nitie gik milosego mang'eny ka gig osuru nitie nengo gino biro dhi malo to ka koro magi golo.